Kata kamano, moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho onywand oganda duto e twak mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kaendi. Jokanyo e riwruok mar Green Life ma kedo ne rito aluora e kaunti ma Migori wacho ni thoth jopiny pod ok yud ler malong'o e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi nikech mbakano pok ochopo e kor gwenge. Jafwambo marwa Jojo mamiwa ler. Lokruok mar kor lwasi tudi kod midhiero mopogore opogore e kaunti ma Migori, piny Kenya kod piny mangima. E kaunti ma Migori, lokruok mar kor lwasi osetudi kod midhiero kaka medruok mag pi oula ma osekelo dar mar mokuom oganda kaachiel kod kata oro mabende osekelo nok mar chiemo e gwenge mopogore opogore. Mbaka e kedo kod lokruok mar kor lwasi osebedo kendo pod dhi nyime e kaunti ma Migori, piny Kenya kod piny mangima. E seche ma mbaka ni dhi nyime, moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori wacho ne mbaka ni koro pok onywando japiny. Giromo ga malo kucho lakini mondo chop piny e ground it becomes very difficult. Samoro wanyalo bedo involved kata mkutano lakini mondo trickle ko biro piny mondo koro the implementation otimre bedo ga matek. Act manolosi pod ni mane office kocha chande. Ne one part of jo manolose lakini ne wagomo ni mondo koro samo bedo rolled out waendelea bedo part of it. Floka fund pesa makoro biro makoro inyalo tim godo chenro gi eki wan pok wawinjo muche kato bedo ni wane actors manie ground. Jakanyruogno mar Green Life makedo ne rito aluora e kaunti ma Migori John Bosco wacho ni thoth jopiny pok oyudo ler malong'o ka otenre kod wechego mag lokruok mar kor lwasi ka bende sa koro chopo ma onego nywandgi. Inyalo dhi e meeting ni kod macha, training ni kod macha, wan kaka actors manie ground, we still feel detached. Yani wawinjo ka oko ketwa e chenro ni mesa migo e mbaka ni pod waonge mbeki gi go gi mana malo kocha. Jokedo ne aluora gi e kaunti ma Migori wacho ni kedo kod lokruok mar kor lwasi nyalo mana chopo kare poni koro oganda duto ma oting'o japiny koro nywandi e chenro go duto ma oketi mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Sirikal wuon pok waneno ko pushwa forward mondo wachop ne japur mantiere ground mondo wapuonjgi about climate change, mondo wamed yawo pachgi kaluwore gi lokruok mar kor mar lwasi mondo gibed gi ng'eyo ni ang'o ma ginyalo timo. Adieri mantie ni jopiny ok olony gi weche motenore kod climate change. Mane momiyo pollution timore kinde ka kinde. Giwach ni twak mathoth mag kedo kod lokruok mar kor lwasi koro itimo mane apises kata magawa tok tergi e kor gwenge kama jopiny bende koro onego puonji e tich ma onego gitim e kedo kod midhiero ni. E kor gwenge giminyalo tim maduong' en puonjo ng'at mantiere piny e ground. Nikech ngini joka ema nigi lo. To joka ema nigi puothe, to gine ema nigi puothe gigo wegi gisebedo puothe matindo. Puodho ni ema nyaka wayude cham, puodho ni ema nyaka wayude gimichamo. To puodho ni gine ema nyaka gitake care of environment. Dwaro ma jokedo ni aluora e kaunti ma Migori en chike moselosi ma onego ti kedo kod lokruok mar kor lwasi koro keti e tim. Juma, Ramogi TV, Migori.